ni Kenyans online, iwacho ni e mbui mopogore opogore mag oganda ema tinde ji ndike ahinya, nikech ok kata mana Kalonzo Musyoka kende ma bende jatend piny Kenya ne oromo noromo godo. Jatend piny Kenya osebedo ka romo koda jotelo mopogore opogore e kar jot mar kendo na Oparanya bende noromo godo, ma jomoko wacho ni to koso goyo kwan mano mar jalupne mano motelo ne yiero maduong' mano mar higani. To kotenore kod jalupne kono bende oganda neno ni to koso jatend piny Kenya ne oneno mana kata mana jo ODM. Junet nowacho ni ODM nyaka mi jalup, kok en jalup to mi kata mana president. UDA kobedo president, jalupne nyaka bed ODM. Gin kwano mopogore opogore migoyo. Rachel, inyalo medo Ogutu kapok wakawo yo matin? Anyalo medo mano nikech wan kaka jo ODM wan ema na baba osewewe e broad based. Koro kata ka Mheshimiwa Junet nowacho ni kaka jo party mar ODM wambo wadwaro mana share komiwa ko, ka UDA oyudo deputy, wan oyudo president, wan wayud deputy, kanyo onge rach. Ing'ene piny ka ng'ato ka ng'ato oyiene kwayo gimoro. Yes, koro wambe wan gi chik oyiena mondo akwa gima dwaro, to bende ki jatelo maber nyaka i fight for your people. Koro kata ka jo ODM o fight for their people, onge shida. To kwani wambe dong wan mana jo Kenya? Kwani ng'ama wacho ni wan ok wanyal produce deputy president? Wambe wanyalo mana produce deputy Dong chaka president koro deputy ma bende ni nyalo koro tiyo mana nade? maber. Koro onge shida. Nikech To kar nikech deputy gini kanyo bok olos nowacho ne ng'ato ni achiel. Gi front kata mana jo ODM front Wycliffe Oparanya. Sharon, ok adwa wuoye gima gima ok an go gadier. Mano ok adwa wuoye, mano pach dhano. Mano e ginyalo wacho. To ng'ato ang'ata bende nyalo bedo deputy. Ok ochuno ni nyaka nabed mana ma jopiny parono. Ng'ato ang'ata nyalo bedo deputy. Chik oyiene ng'ato ang'ata. To wan kaka jo ODM, mano e gombowa maduong'. Ni gini kipoge, nikech wan mwasa dienjore ayanga. Kipoge, opognwa go mana e diere kanyo, wambe wabed mana gi deputy. Nikech wambe wagomba agomba kaka jo ODM mondo wayud deputy. To bende, kaka bende kuonde mwae ka, wambe kata kwayudo, kwani nitie makosa? Onge makosa. Yeah, wambe wagombo mana ni wayud telo mondo nikech wan wasewuok apiaya. Donge ineno ka jomoko koro eka iluongo on board, but wan to wasewuok apiaya kendo.